We achak manager tafadhali ang'eni en kinde ma un gelet kaka banda adwa ni kungi mose jopiny kacha endo ing'eni jibe kia manager mara Aungo. Amoso no kwe uruduto. Elonga Moses Onyango, ane manager mara Aungo. Nitiere kaka jomoko ni pinjo kaeche mbui ne okotang'ne gi ayanga maybe kako ket budget achiel ariyo adek kanyo no endo but arambe to no ket public. Wach pesa no banya uwe matin. Uo. Mane kama dwaro. Wach pesa ni. Kata ana wuon osebedo ko oila. Ineno ka winje, ka winje, ing'eni sanie wayene ochumi rach. Lakini okinyal dhi eliel, tineno na Aungo en ng'ama romo kama. Kori ichae no ng'ama romo kama tigolo ne pesa kuonde migole. Alafu nukao pesa ubaro wetie bungu. Mano Atienga chame. O pesa ocham. Kuom wach madie pesa ni ocham. Ineno. Kwa kalure ge sabu, mose gore. Bana sanie internet olo kila kitu. Kalure kod kaka ni wanene kaka mchango nedhi. Sabu ma kata wan mane wago agara fli juju. Bana kawinjo ni pesa mogol en 100,000. Bwana mano gimok nyayo to won nyandare kende nogol 100,000 gabi. Adana wuogi ji iwinjo makalausi aketho gini kenada ni gino bed recorded. I want us to do a comparison liend Kolo Kwala gi liend jaber Nyaronage. Ka Kolo Kwala manen promoter kondo lighting mano bedo hosted gi Prince Inda Benelix emona gole $500,000 ma jaber Nyaronage kando lighting mar Kolo Kwala ni nyero candle gi 500 egesa kar jaber Nyaronage ni nyero candle gi 300 kar Kolo Kwala we contributed $500,000 total contribution egesa owuok 502,000 lakini LTN kotelne gi Marinas ndiko 300,000 ni wakwalo. Adwa ng'eni wakwalo pesa di mondo amba ng'eni ya wang nachulo rent gi pesa liel mane wakwalo. Kwani tiangu kwal pesa ng'amotho kato wawe mi uwezi iba na mimi ni kuache pesa ya mkufu. Yani hadi mtu amekufa, yani hauna hata aibu. Mtu amekufa na unaiba. Mtu amekufa suwa amekufa. Ya late. Akini Wajaluo, shame on you. Wajaluo, shame on you. Shame on you. Kama we ni Mjaluo, hadi mimi, shame on us. Shame on us kabisa. Organizers mekliend Nyar Onagi. Wachunwa uru ni pesa mane ogo arambe egesa no wuok pesa di. Wach 300,000 we uru kendo golure dhou. Kendo une organizers une committee ubiro gi budget mar 1.8M surely. Why do you take advantage? Kata ka benije beyo. Why do you guys take advantage? You take advantage for what? Dikonyo ugango, surely. Niswa uru ni arambe no wuok pesa. Kierere mani main godo elien jaber Nyaronage ni. Dak ni bede go mingiswa ni ya ka Kolo Kwala to stage no gola di to get no gola di. Gi accountability gi te. Mane gi manyalo penjo as TR kalausi. To jaber Nyaronage ni in fact we tried our level best because nitie jomoko ma pod ne kia jaber. But yudo ka pesa mano chok ne jaber ki compare gi Kolo is more or less the same. Bwana nikuambie venye waliiba hiyo pesa huko kwa guest. Waliiba pesa. Bado sijakula guys. I'm not eating today. Sasa sinakulanga hapa ndio huyo tesa. Wewe kufunga hiyo uliwa waniue. Mimi nao wakiniua nitawachia no watasikia 100 kila siku. Mimi unadhani kuniua ni rahisi? Mimi ningesauliwa kitambo. Sidi. Hata mimi niliona waliiba lakini nilicheza chini. Waliiba. Alafu wanataka kukuja hapa kuchanga. Wanachanga makende yao. Alafu walikuwa wanataka kuchanga kwa platform
Mimi siwezi kubali. Imagine watu walitoa over millions huko. Alafu wanaiba pesa ya mtu amekufa. Mimi ningejua hata jina yao wallahi ningewasema waniue. Waniue waone kama watakuwa Warning, Wajaluo, shame on you. Wajaluo, shame on you. Shame on you. Kama wewe ni Mjaluo, hadi mimi, shame on us. Shame on us kabisa. Imi akongo. Iu sokongo within ka. Indi mbidi wer nyako mokidoa kamiweriga. Nyakoro mo kaka winjo kanyo no endo ma pod iluongo ni LTN Luo Trending Nation one live ground kaka neno no endo kendo koro piny lil kanyo no endo wagoni ero kamani ngamono ni kanyo no endo wabiro manyo kalausi chieng' moko mer owach gik mantie owe ich wang' mar kong obro wacho adier kocho ing'eni no seyudo wasa boro kacha mawacho no dhi methonwa apani koro biro ochako duogo koro wazim koro ochako kikwazim light Kikuzimi gini pola duko ka wachonia. Najua jina yao lakini sitaki kusema. Nakuanga private, maisha yangu iko private. Yama wach malich manade ni. Ukwalo nyaka pes liel. Ukwalo nyaka pesa manochoke gesa. Hati turn out of money no work 300. Pesa manu estimate ni di work 1.5 million. Ukwalo 1.2. Goluru pesa goteka poka lungo nyingu individual kajo mano kwalo pesa. Si ungeniambia ni wa nini? Mimi ningewasema. Unitumie majina ni wanike. Mkipenda mkuje mniue. Do I care? Mimi nao nikikufa na mtakufa one by one. Kwani tiangu kwali pesa ngamoto kato wawe mi uwezi iba na mimi nikuache. Pesa ya mkufu. Yani hadi mtu amekufa. Yani hauna hata ibu. Mtu amekufa na unaiba. Mtu amekufa. Amekufa. Ya late. Aki ni uchungu bwana. Ni uchungu. Hiyo nao ni hata uniibie mimi ni mzima na lakini mtu amekufa. Ameacha mtoto na 11 years unaiba. Mimi ningejua jina sasa ningekuwa nataja one by one. Cindy. Ukipenda uniue. Kwani wangapi wamekufa? Shida yako naweza kukuambia na usiseme ni mimi. Bado utakuja kunianika. Yesu alisema venye ulinianika na Big Daddy. Sasa acha tu nicheze chini, lakini nitakutajia majina. Mimi nitawaanika. Nakutajia majina wako wanne. Ni wanne wanaume wanne, dem mmoja. Na wako na maisha. Hawana maisha, wameparara tu. Nilijua tu hawana maisha kama mimi. I know most of the celebrities, and this is a fact, it's not comedy or something. I've seen some of them osechako mergi sani. Ang tiyo gi gik moko mwatiyo agodo gi makoro miyo dendwa koro chikre kamalo kadhi e 10th floor gi. Ome wacho ni kawuono wa confront Omari LTN Nation ka. Nikech kate manondike kate makoro akel rage thuon. Mineno jok ma maybe pokiromo. Awinjo kamora ahinya, awinjo ka chunyo il kabisa. Awinjo ka denda ndek ni malich kabisa miwa. Duongo bed ne LTN, ngene kiwuotho gi LTN podi biro dhi kuonde madongo. But kik wi wil ni kuonde madongo go tingo nyaka jela. Mano te wacha adier. To binene selepe moko momer. Okiwuo. Selepe momer ta aneno ka ma gimer mang'eny kabisa. Selepe bwana umer bwana. Uto bwana. Ineno sani porge yware kodwa ne wach pesa. Ok dang wayie ni luongo nyingege waweya. Put it in but ang ni konwa gi tok tent. Jomineno Bwana eras bwana bloody fuck ne. Okunyi liendi kitho bwana anatieko. Ne kalausi wuoyo ewi kongo. Mer okele kamera. Kalausi omer. Ondik maber kanyo. In fact noko kete LTN. Omari nashi mono kete. Iwinjo. Ken ground. Momiyo na biro monda kora yud gi ground kaendi. Koro. Jothurwa. Onowachi ni stage ne en miedi. Adek. Iwinjo. Kaso gik modongo. Te kande gichoko. Tapa nero momi ariyo gi gimoro. Mane kelo gimachalo kamano no endo. Chaka ngade kendo. Luongo ni LTN Luo Trending Nation. Pod wabiro kelo makata iwange ground. We will ne committee. Mano ja committee. Kori apani nyalo winjo uchungu. Mano ja committee. LTN
Ting'o bada malo da wawene nyasaye. Oh, wawene nyasaye. Ana wene Jehova. Naoteka wene nyasaye. Ana nyaru wawene Jehova. Oh, wawene nyasaye. Yeah, wawene nyasaye. Naoteka wene Jehova. Oh, wawene nyasaye. Akuni ana onge sagidhano. Dongala muruth mano chweya. An kata kokidwarango. Kosana ruth dong kodoya. Yes. Mic test. Wan kaendi kakineno kanyo no endo. Akeni nyalo yude maler. Nyakwamogi kakineno kanyo no endo ma iluongo ni LTN, Luo Trending Nation. Wasebiro kaendi wan kaendi iluongo ni Molem kakinyalo neno kanyo no endo, kendo wan kaendi Kelo mar iluongo ni Jaber Nyar Onagi ma en chaungo kanyo no endo. Ng'iya kanyo nyalo neno ka nitiere jok mopogore opogore man kanyo. Geche biro, nitie moko ma kore ka donjo, jomoko be nosedonjo kanyo no endo. Mano nyisi ni ji osemolo kaendi, ji mopogore opogore kabisa neno kanyo no endo. Pok wadonjo kacha mondo wachop wang'i ane ni tang'o matimore. Kata kamano neno ka geche ng'eny kaendi, akia ni nosekele koso kore kikele kanyo no endo. Wadwa ni wayudane information mang'eny kwa chopo kanyo no endo. Ang'ama kelo ni chenro ni endi idenda ni Umari Nash. Umari dhako ngudi nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitirunge. Kata inyalo wacho ni Umari chieno jamone mbele, chiene mineno to mbele emiyoko. Akini cameraman inyalo chorori mondo mi tang' ne jogi endi kaka chalo kanyo no endo, mondo mi be wang'e ni ang'o matimore. Inyalo tang'one kanyo no endo ne ng'at ma maybe nyalo gombo mondo mi be ochopi kuma ungo ne ojote. King'iyo mwalo kacha endo, wan gi kumoro kacha iluongo ni Kwetu County Resort. Kwetu County kanyo no endo kichopo to okinyalal nikech negi kacha endo ma aungo ojote. Cameraman inyalo biro koni endi mondo maybe tang' ni ji achiel ariyo adek kaka en kani endi. Jok moko mosechopo kanyo no endo, aneno ka nitie osiepena kaendi ma osedonjo mang'eny kabisa no, ma bende osechopo. To wadwa ni wapenjgi ni osekele koso pok okele. Kosekele wadwa ni wawinjane kaka program chalo. Kapok okele to mana gi kuma intiere kanyo no endo, mondo mi wakelnigo achiel kachiel kokalo e LTN, Luo Trending Nation. Jatelo inti voke chalade osekel Jaber koso podi? Jaber osekel kendo koro yweyo. Okete kanyo? Okete bathe tent moro chiemo los kama tin. Ma jowa mochopo nyalo neno body gi kanyo. Yeah. TikTokers osedonjo ka gi wasani koso gin mano osiepe gi friends? Mostly TikTokers osedonjo ka around 60% of them osebiro. Wazani be moko osechopo to give friends kod jodala. Yeah. Koro generally chenro chalo nade? Akeni kama andane kumoro kacha, akeni chenro chalo nade? Onwa kaka chenro chalo matin. Chenro makayo krach, waneno ka kore ka body odonjo, ji timo viewing, joma ne neno body mok dhi dala. Nya neno body gi ka osiepe mantiere around, ne oyudo thuolo mar neno body. Then program magotieno wabiro kesha kae kwa lemo, kwa rito thuolo makende mopange program. Maji wuok godo kae ka ji dhi dala mas nyalo bedo gimoro sa 9 okinyi, mondo jochak safar kata wuoth makende kochomo dala mar Awendo. Manyiso ni gisani ni endi
nitiere jok ma dhi nena gi kato maybe ok nya yudo thuolo mar chopo dala. Nitiere oganda wa kata johera mag mosenindo Lorin mane okwayo thuolo makende machal gi mano mondo ginene gi ka kaluwore gi dich mok nyal geng kata rem mar chopo otamo gi moko ok nyal chopo, moko bene gi shughuli mang'eny mag tich, yore mag menyo. Koro gi kwayo mondo ginene gi ka nikech ok ginyal chopo dala mar Awendo e thuolo ma mbele no. To gisani kopeo ni nitie kaka ng'ato ne dwaro ni bende odhi gi team madhi dala gi jaber Nyar Onagi, nitiere procedure miluwo koso nitie gari matera tera ji koso ere kaka ng'ani konyo? Ok, ne jowa mane nigi thuolo makende mar dhi kata mane nigi ikruok, nitiere geche mane ogol mane nyalo ting'o dhano, to nyaka idog mane ofukwi mondo ichul godo gari nikech ok wanyal kawo pek te mag ting'o dhano kata johera mag achieng' te nyaka Awendo. Koro nitie geche mane oket kando mane nyalo ting'o jogi ma ng'ama oikore nyalo biro to wanyise yo monego lu to gi gari monyalo idho. Thuolo no yaw ne ng'ata ng'ata man moikore mar dhi dala mar Awendo. Dong samoro ng'ato kia ni i contact ng'awa ne wach gari kata maybe department mane ng'ama ochung'ne? Ng'ama nochung'ne weche mag gari wan gi achiel kuom e committee miluongo ni Evans Kenya mane ochung'ne weche mag gari. Inyalo contact, inyalo inbox e namba ne nitiere kata inyalo chopo kuoma mondo ateri mondo ing'e kaka inyalo timo e thuolo machal kama. Maybe gi kiai inyalo kono gi kaka in yudi in person, maybe nyingi or maybe contact kata kuma yudie kata ka en through TikTok, Facebook ya. Ne joma dwa chopo kata madwa yuda inyalo inbox e TikTok MC Voke, inyalo inbox Facebook Voke yule boy wako, ama inyalo gocho naye namba na 0726346842. Yeah. To gisani endi budget ne en kacha 1 point something mono obedo proposed. Be ochopo koso nitie kaka orem gi chien matin koso overlap? Budget wanyalo wacho ni ne pod wan gi ng'ikruok matin. Kwa wacho ni overlap wanyalo riambo. Kwa wacho ni ochope wang'e wanyalo riambo nikech rem pod nitiere. Pod wan Nairobi pok ochopo dala. Kwa chopo dala nitiere fuok mang'eny ma pod nyaka din ma jowa mane wakwayo mama wana waronegi mondo mi wakony. Ka nitie ng'ama nyalo chopo lwete kata thuolo mwagikene pod en gi thuolo no mondo chop lwete mondo gimoro amora mochan Nairobi gimochan dala kik bagni kata matin. Right. Yeah. But roughly wanyalo wacho ni wasebedo gi pesa di kama roughly ok anyal wache weche mag roughly kaluwore ni ok omiya teko mar wacho mano. Otekuna ok chop kanyo, nitiere migawo ma ng'ato ka ng'ato chung'ie ma kawacho pesa no to simo kaje bero jamiriambo nikech migawo nok mara. Nitiere thuolo mabiro makende mibi nyis johera wate mane lwetgi ochopo gima ne oyudore kaka support margi no notiyo. Koro girit thuolo no mibi yangne gi ng'ama owinjore. Right. Yeah. Kaka winjo kanyo no endo mani luongo ne MC Voke omiyo wa brief matin kaeche endo kaka en kaka osebedo osekonwa kaecha ni jaber Nyar Onagi nosedonjo kanyo no endo kendo akwa cameraman ni kopo ni nyalo tang'o negi kacha endo kuma jaber Nyar Onagi nitiere to chore chora mos mondo mi gibed gi thuolo no endo mar neno sama pod wadhi mbele achiel kachiel gi wuoyo gi jok mopogore opogore mamiyo maoni margi. Ang'e ni uneno gi kanyo no endo kaka ji ng'eny kanyo no endo. Koro budho ni ka nyaka gotieno. Budho ni ka nyaka saa 9 okinyi ma ji wuok kadhi dala. Ma ji wuok kadhi dala kwa johera te mag achieng', johera te mag aungo, joma lit ma kama odonjo chunygi mondo gichop gikonywa budho manyalo chopo dala mar Awendo be warwako ute. Onge ng'ama odine mar chopo. Manyiso ne budho ni ok dhi tere ot. Budho ni ok nyal tere ot kaluwore gi chik mag weg udi to gi space mantiere i ot ok nyal ting'o dhano te. Ute gi nigi chike gi mopogore opogore. De mar kaka oganda luo kitwa gi timbewa te wan gi thuolo mar timo budho ni ei ot. Lakini kae kapango chike omedore nyakwa lu chik mantiere mag weg udi to gi dhano be ok nyal bedo gode ot te. Koro waketo budho ni liare oko mondo jowa te yud thuolo no mar budho maonge
ng'ikruok moro amora. Erokamano. Wagore. Nyakore mo kaka iwinjo kanyo no endo, ang'e ni kamera man pod tang'o ni kanyo kaka chalo, ine nyalo neno ji kanyo no endo, imbe ne ka in gi penjo pod inyalo keto piny kanyo no endo mondo mi bi konwa ne tinende dare ka erokamano MC Voke, ang'e ni pod wamanyi ka wachakwa gine ne kanyo no endo. Nyakore mo kaka ineno kanyo no endo, ji nitiere mopogore opogore ka endi, kaka inyalo neno namba ng'eny kabisa. Wan kaka LTN wachung'e okang' manyime mar tang'o nugo kachiel kaka ikele apane nyalo neno kanyo no endo. Jakamera inyalo zoom out matin mondo mi ginene wide range, kik izoom mang'eny ahinya makoro miyo jomoko samoro ok nyal yudo space ahinya mar wuoyo. Pod wan ka endi gi jok mopogore opogore, aneno ka wan ka endo gi jasup mano jok makoro gin jok mochung' kanyo no endo. Apana nyalo miye thuolo mondo mi en bende omoswe matin kaka team LTN mondo mi be okonwe matin kanyo no endo. Ang'e gi mos gi mbele kamera kanyo. Yes, koro menya gi kamera nikech wasechake. Ma jasup Oleng to jasup the Black Sugar. Wan kae kaka LTN wasenyono. Wasekwanye nikech kae wabiro kwanyo maling' mantiere dipo ka wamiu yo makare. Yes, luongane jasup Oleng to jasup the presenter. An kae inya nena ka gima chako ng'wech. En ng'wech mochakore chon. Aol, jokama aol. Ochakore nikech kae wakele ga pile ka pile to kendo ka wawacho adier wabro miu adier lieng maling' motimore iye ka nikech uneno kaka osechakore gik motimore kaka okel manyaka sani koro chopo sani. Unya neno kacha cha dhano pong, dhano timo tweta wacho ni nyaweni ji dhi e polo sani, lakini koda kamano en mana goyo mos. Pod wanono mayore matimore maling' motimore kanyo cha, ineno ka ji opong'o kanyo kendo wantiere ka Nyar Onagi achieng'. Yes, luongane jasup Oleng to dwaro mokwongo wadhi wuotho matin mondo wawinje pach joneno. Yes, joneno maneno LTN kendo jogo matiyo kod LTN mondo giwache matin. Yes, kamano. Koro wadhi mos kabisa nikech ka okwa ketho sa to wadhi kama. Mambo. Uko poa? Ungependa kuongea ama umeogopa? Kuongea nini? Asante sana, ushanijibu tayari. Wewe ni Mjaluo ama wewe ni tutaongea Kijaluo ama Kiswahili? Mimi ni Mjaluo zote. Wewe ni Mjaluo. Sasa uko clean. Clean. Sasa tuko LTN, wantire LTN live. Kendo ikajita ini. Wabiro kai kendo wako Nyar Onagi. Ine ni kadi yer mar pio follow nyuki kaya che wacha chela dia dek kecha. Nyar Onagi ne ngama jiwero kabisa kendo ne ngama unwire. Inyalo wacha ngo kalore koda nyaki chak neno kokele nyaka sana. Swali yake just rest in peace. Yani onindi gikwe. Yes. Mano kende. Onindi gikwe. Chop maber. Koro wacha gino maler nikech okamaki. Wacha maler koro. Wacha gino maler, mawinjo maler. Onindi gikwe. Onindi gikwe. Nyakona mogi kacha cheseneno ma osiep Nyar Onagi mane nitiere kae. Ok okono wanyinge lakini pod wapenje, pod wan kode ka kikibed kod luoro. Kono wanyinge ni to ya kanye kendo ere kaka ni machiegni gi Nyar Onagi. Anadak moja 3 lakini dala wa in Homa Bay. En odake Umoja 3 lakini dala gi Homa Bay. Poko kona nyinge. Bede umus poko kona nyinge. Yes, wadhi matin. Ochako gi kamodake ka. Donge gi thurgi. Matene kacha cha pod wadhi nyime matin. Kono koro nyingi ni to kori luongo ni nga dibed gi social media handles gi mondo miyo ji oluwi nikech mane gima watimo kae kaka LTN. Nilongani Sheila lakini pale TikTok ilongani Sheila Baby. YouTube yangu ni Sarakasi za Shikwekwe. Mano Nyar Onagi iwinje kacha cha en gi nyinge mag English. En gi nyinge mosomo. Dibed kacha ni penjore ni ma Nyar Onagi nini. Yes, ma Nyar Jaluo. Yes, maro Nyar Okuyu en Nyarango. En kacha cha Nyar Okuyu manade? Achal Nyar Okuyu yawa. Mano kori yanya. Gini mit wani kuyo lakini bende nyaka wa enjoy matin kata obedo kamano. Yes, ineno kacha cha ji pod ng'eny kendo ji okudore. Indi wacha ngo gimi chako neno nyaka koro sani. En ngama ji ohero ahinya. Neno ka ji obiro mang'eny, yani wachopo inaitwaje, tumefika kwa wingi.
wachopo ka wang'eny johere ahinya kendo nind gi kwe. Yes, mano Sheila osekonowa ni onind gi kwe. Ng'ano ne en Nyar Onagi, ne en osiepne kabisa, kendo ne en ng'ama ji ohero kabisa, kendo ne en ng'ama loyal, ne en nyako ma loyal kendo nyalo wacho duto te. Yes, mano ng'eyo. Koro wadhi nyime mana matin tin, wawinjo pacho Onagi ni kamoro amora gintiere. Yes, iwacho ni YouTube ni nitiere kacha, ji nyalo follow, kendo ja TikTok donge you are a TikToker. Mano ja TikToker luwe kache luongi nango med nyingi kaje. TikTok na ilongo ni Shila Baby 2 ama Shila Baby 24. My YouTube channel ni sarakasi za Shikwekwe. YouTube kaje chaitime hapo? Atimo mana sarakasi, vituko tu. Gik mamiyo ji nyiero. Yes. Product nyamanya ikunguri comedy. I do comedy. Matin ni Nyar Onagi mamiyo ji nyiero kendo omiyo, yani kai kun tipo kacha ne osemiyi nyiero. Wakati bro nyiero mana kendi, koro kin gi stress dhi YouTube na kanyo bro golo stress. To ki ing'iyo ngima mar jomochopo kawa sani kaso gi joma moko bende, ere mor in ang'o minya nyiso? Nitiere jomoko miseromo godo manyalo wacho ni aromo gi ng'ane, ng'ama na gombo neno, ng'ama na gombo romo godo, at least ineno nitiere gima ketowa together. Iwacho gani toto yweyowa kendo wabedo kamoro achiel. In ang'o minyalo wacho nyaka ichak romo gi ji, mor mane minyalo nyiso Onagi? Mor ng'ama na gombo ga neno ahinya aseneno, like aneno Asoro moko go ing'eni ok inyal bet ni gombo neno ji tete, lakini actually my fellow comedian at least asenene Asoro. Mano favorite comedian, mano gombo neno, mano Asoro the comedian. Demo wa Facebook, lakini en poko chopo koni, lakini unosiep na mabur. Matini demo wa Facebook be unosiep ni kabisa? Unosiep na kata nyoro ne wan kode, koro matini kare ki gombo ka idwaro demo wa Facebook, matini igombo neno be kimbi bathika. Kimbi to dong nyaka ne nikech gin husband gi wife. Mano seba wach, mano kendo ngiso adier makende ma en godo. Yes, niya Kimbi gin wife and husband mar demo Facebook ginyuomore, mano chi gi dhako. Nuona gimi wacho ne kech poka magi. Iwacho ni tim Kimbi gi demo Facebook mago joot achiel. Matine giriwo dichiel. Gin mon Kimbi en chuor demo Facebook. To demo Facebook en chuor Kimbi yawa. Ineno ka jacha Onagi dhi chako penje ni inti ng'eyo nade, nikech mano tu siepi iseng'eyo, isewacho kanya ni en osiepi kendo nyalo kelo ni udaku ni anta sedhi mbele kama kendo weche madhi kama. Yes, ni gombo nena Asoro. Ang'o momuri ga Asoro kabisa? Yomoro ni maybe wanyalo kode deal wachapu comedy. Mane gima muri ga Asoro nene kabisa? Mano kende, yani wawuo kode at least wadonje wanini nasema aje dholuo lal koda. Awach kanyo Kiswahili in sawa. At least as in I want to see we want to meet actually, at least we tuchape show pamoja, something like that. Okay, matine together. Asoro the comedian aparo neno LTN gi sani ma nyako ma at least walungi ni upcoming comedian do. Yeah, upcoming comedian. Yeah. Yes, upcoming comedian gombo timo kodi clips mokadek ariyo kama nikech in favorite ne tilal ne koro ilal ne omedo kanyo ni yawa welal ne kanyo Asoro comedian kamoro ma mineno wa tem matek imanye Shila Baby. Shila Baby yangu ni sarakasi za Shikwekwe. Shila Baby. Amu kisearch tu nini Shikwekwe itakuletea Shikwekwe. Luo is not a tribe but a lifestyle. Luo is not a tribe but Luo is not a tribe but a lifestyle actually. As Luo hiyo sio Jaluo sio tribe. Unajua tunasemanga Kenya bila Wajaluo sio Kenya. So that's why tunasema Luo is not a tribe but a lifestyle. Mano ka jacha wan koda la Shila bia wabiro ka mondo miya wawinje pache nikech wasewuotho ka jacha mari ani kudu ka jacha mari Nash the parody katela ni kudu ka jacha kochako na koro sane koran gi Shila wacho ni osebedo ko ogombo nena Asoro to osenene koro ogombo kode timo kode gik mang'eny
ogombo timo kolabo mag comedy. Iwinjo Asoro kacha cha wadhi manyi kendo wabro manyo Sheila. Adhi kawo namba ne kacha cha mondo mi Asoro weche dhi bedo maber mondo chieng' moro achiel wacho ni an Asoro was my favorite but notemo matek mawagol ang'o comedy moro achiel. Donge aya wach miweyago Sheila be. Wach maweyigodo mogik. Nyar Onagi onind gi kwe kendo kodhi dala gotieno ochop gi kwe kendo kosechopo dala onind gi kwe. Nyasaye bro kawe, yani ya wadholuo tek. At least even if akifika pale at the village, at least may the soul rest in peace, not in pieces. Ero kamano Nyar. Waheri lakini Nyasaye no area inya. Manyi kacha cha LTN ibro yudowa kacha nikech kapod ogombo yudo namba watu but wadhi yude matin kapod wadhi nyime nwang'o pacho nagi kama gi yuore wadhi mi kacha mos kaka wadhi. Yes, luongwa kacha ni LTN Luo Trending Nation. Pod wan kacha cha inyalo paro ni Nyar Onagi no nindo kendo wapango mar dhi kowe odiochieng' ma kawuono odhi yudo thuolo mar dhi pacho. Yes, koro mane gima dhi mbele kae inya penjo ni ang'o miyo ji opong'o ka kabisa. Yes, koro we wawinje wach boda kae. Ento weche osebedo kode nade nikech nyaka nochaki wechegi nyabino nochiemo mang'eny. Baba, Jaluo kusija Kiswahili. Wewe ni unasema Kiswahili ama wewe ni Jaluo? Kiswahili. Okay. Tangu hii ifanyike ama ujipate kwa hii, ni nini unaweza sema hadi wa leo? Inakuanga yani kama mstuko hivi juu ni kitu umezoea kuona mtu, umezoea pengine kumbeba, alafu unastukia tu once kitu imehappen, unaambiwa Arin hayuko. Unaona? Ngoja. Manake alikuwa customer wako? Songa karibu. LTN owuotho machiegni kendo wayudo achiel kuom ng'amane timone transporting ma kata ka enet to unya wacho ni adhi mochiemo moro. Yes, wayudo kacha cha ya. Koro wan koda odhi wachonu nyinge ma ng'amane nyalo riembe ogole ot tere chiro odhi onyiewo nyama ne moro Kelo ma boda ne personal boda personal. Unaweza tuambia nini kwanza na majina penye unatoka alafu yere yako venye unaona hadi wa leo ni nini unaweza sema kwa hii kifo ya Achieng'? Mimi naitwa Kim kwa venye watu wananijua ama Kangaroo Man. Umewahi ona story yangu ya kijana alikuwa anabeba mtoi na jacket? Ni mimi. Msichana amenisupport sana juu ni wale watu yani mtu anakuonyeshaje hakuna kitu inaishingi kitu inaishanga. Unaona? Sasa amekuwa customer wangu, tunambeba kutoka Saika, mimi nabebeanga Saika stage, tunamleta mpaka hapa. Sasa tukimleta mpaka hapa sisi tulipatwa na mstuko sana juu tulikuwa kwa job tunasikia nikakuja kwanza mimi niliambiwa kuna madam fulani unabebanga na ashafariki. Nikastuka. Kwanza nilistuka sana. And for now mimi na umango na kichwa throughout. Juu ni kitu unaona ni kitu imekupata once, unaona? Ni kitu imekuja ikakupata once kama hujatarajia. Yeah. Tangu akufe. Like ni ikifu yake uko unajua ndio maana ulishtuka sana. Sikuwa najua. Juu ni kitu mimi nilistukia once ati nani yuko customer ule anabebanga wa grao. Unajua huko sasa tunaitanga grao. Sasa unajua kulikuwa na hizi nyumba, kulikuwa ngasa kiwanja, hizo zingine ndio kulikuwa na manyumba. Sasa huko ndio maana tunaitanga grao. Nekora mogi kamoro mimi winja debed kacha cha nilo Luo sana kendo wan kacha cha kendo wan kai koda driver ma personal driver ma ng'amane nyago chuni gokinyi ni hello niko kwa nyumba nishajitayarisha nataka kutoka ma koro ng'amane gole ot awinyo kacha cha kumulo story moro ni wendi ulikuwa unabeba mtoi na jacket hiyo tutaguzia, lakini kwa sasa hivi wacha tuguzie hii story ya Nyar Onagi Achieng'. Mapo venye ulikuwa unaishi na yeye ilikuwa vipi? Hakuwa mtu mbaya. Juu ukiangalia unajua kuna rumors unasikianga juu hata ukiangalia kwa area unaona pia watu wenye wamekuja
hapa. Kama angekuwa mtu mbaya, sionangi watu wakiwa wamefroti hivi. Unaona tabia zake mimi nilikuwa naona ziko sawa kabisa. Juu mimi hata akiwa kwa gari kama hajafika Saika, anapiga simu. Niko karibu. Sasa mimi hata kama niko wapi, sasa inabidi nifike kwa stage ndio sasa nipate hapo. Na akikuja anipokose, pengine mimi niko far na mwambie na pigia pengine rafiki yangu namwambia kuna customer wangu anakuja unifikishie yeye kwa grao. Yeah. Ambapo alikuwa anakupatia customer akiwa na like kama yuko karibu na anataka umfikishie mzigo kwa nyumba, ni wewe tu. Hata akiwa mbali. Na mzigo tu inafika, mimi nachukua, bora unajua mizigo ya masafa inakujanga ikiwa na namba. Saa ikifika mimi naona ni ya nani, napeleka kwa nyumba. Hii maneno yako haikuleta shida na bwanake? Hapana. Juu unajua kuna watu wengine, there are some people, kuna mtu mwingine haezi fikiria mambo mbaya between wewe na yeye. Juu si venye wewe uko, yeye ni customer. Unaona? Unajua kuna watu wengine tuseme tuseme kama bwana yake anaweza kufikiria mabaya na wewe. Unaona? But pia bwana yake hakuwa na issues zozote. Unaona? Hata kitu ikipelekwa kwa nyumba nini, yako sawa. Alikuwa anapata kukuwa na ugumu yoyote? Hakukuwa na ugumu yoyote. Nyakora mubikaje chevinjo kanyo ni weche mana kata kana utingo nyako ne okelo wach odak ne gimora mwane sawa okay. Kwa sasa hivi venye unaona watu wamefika hivi, inakufundisha nini? Like watu wamekaa kwa mazishi au kwa kuleta kwake tu, hii hajafikishwa nyumbani. Unaona watu wako wengi, na kwanza watu walikuwa wengi ile siku walikuwa wanafanya harambee hadi wa leo. Ni nini unaweza sema, ni mafundisho gani umelearn from here? Mimi kwanza kuna kitu yenye nimelearn kubwa sana, kama kuwa na urafiki na watu na kukaa na watu na heshima. Hiyo ni kitu ingine muhimu sana. Juu unaona hiyo fraud kuanzia mwanzo watu wanasema wagoi mpaka wamfikishe na yani waone tu amefika salama. Kukaa na watu ni poa sana na heshima. Yeah. Maana yake alikuwa na kuheshimu sana na heshimu like ile friendship between wewe na yeye. Na pia mimi namheshimu pia yeye na bwana yake. Yeah. Juu ukiangalia unajua hata wewe ukiangalia urafiki yenye huyo mtu alikuwa nao na watu na kukaa na watu, unajua area ukikaa na watu na uadui inaletanga maisha mbaya, lakini ukiangalia front ya watu iko sawa kabisa. Yeah. Asante sana. Erokamano nyawinjo. Kamora mama intiere iwinjo kanyacha wan koda personal driver. Mara piko mane nyagole from kama obwegi matatu kata gi Uber to ne chope ot. Kanyacha iwinjo weche katimore mos kendo gigi timore pile ka pile. Wagoni erokamano kuom bedo kodwa, wagoni erokamano kuom rito LTN manyaka kasani koro wan kodi live. Yes. Nyakora mogechong pod wan mana LTN, wan koda konyigo Onagi gi yuoro koa chieng' Nyar Onagi manya Migori. Koro gibiro ka wawinje achiel ari adek magin godo, giwanywa nying gi nikech magi tiktokers. Aneno ka gi point wad gimonego chak. My team leader. Koro idhi wacho nyingi gi jogi te. Kako osewacho no, wan jo TikTok wabiro mondo waomboleza gi nyarwa mane Nyasaye oseomo mondo odhi oywe kuma yom. An gi nyinga e TikTok kacha luonga ni Cynthia Jeff, anya Migori. Ng'ata mapoko follow amielga kidogo pale kamano. Owacho ganano mielga kidogo koro nep kidogo to nyiero matin. Wadhi next. Chunyi rach gi microphone ni ma ai hapana sikia. Okay, mimi naitwa Winnie. Niko TikTok na jita Winnie, mnifollow. Nawapenda sana. Twende hivyo. An gi nyinga iluonga ni Vivian Otieno e TikTok acha an Avivi. No abiro neno kaka kumane mosenindo jaber Nyar Onagi nitiere. Kore mwana ni mondo wacha chela ria adek erokamano. Lois kaw. Niluonga ni Lois Julu.
agone familia mos kuom lalo nyathi matin kaka jo tiktokers wago mos sana. An TikTok iluonga ni Flavian Julu, Facebook Flavian Julu, ago erokamano. Kinyu konywa ko nyako ma jaber dalage, erokamano. Adi luonga ni Sofia Woro Dundo e TikTok ufollowa gi nying mar Sofiola Awuor. Umed followa lakini watimo mos be kuom liel mwayudoni. Kiny koro waromo awendo tibim. Kiny wako nyarwa. Kata kaponi ekonomi tek kama, kindo nyak wachop kanyo. Kata wamodho mana pijo kama, nyak wachop kanyo. To urwakwa jo awendo kose? Kamano. Wadhi muodo niang' maratari. Ani iluonga ni Geraldine Juma e social media ya TikTok iluonga ni Geraldine Juma, Facebook Geraldine Juma. Jomohero nyalo followa hapo tu, hizo ndo majina zangu. An man kani Velma Gloria manyaka no tek to tar. An e TikTok kendo an e Facebook. Waji nyingi ma TikTok. Nyinga ma TikTok en Velma Gloria no. Koro ufollow ajo wadu lakini wago mos kuom tho moyudowa ne nyaro nage. Wago ne mos kuom nyathi matin. Wadhi awendo nyaka wamuod niang' gi bando. Kiny mapema chakrai. Wakwayo uowada joma nyalo chopa wendo kinyu chop go kinyi mang'ich kikulew. Kati biro magang'o temi kati many kata piko. Mapema ndio best. Wachop wako unyarwa. Owach kacha ni kati biro mana gi kijiko gi san idhi chiemo. Yes. Pod wan kodi ja Superling to dwaro ma wan kae kendo wadhi time maber. Erouru kamano nyio nage. Gimoro wiane wilgo kamatin. Nyinga matiyo ge Facebook Cynthia Jeff, Instagram Cynthia Jeff. Follow ya kanyo, ibro neno kaka wamielo dongo. Aler magi tim dugu erouru kamano wadhi e chinko. Yes, yakora moge juang pod wan kacha cha LTN kendo gini wakelo ni kaka onego bed ni bedo. Yes. Kae wan koda ji mothichore wan kada ko Asoro the comedy. The comedian wach matin iwinj mang'eny. Yes, yakora moge juang wan tire kacha cha pod wan kanyo mana LTN. Yes, wan kae koda Asoro the comedian. Yeah. Koro winj matin to ine mang'eny. Odhi wacho matin to midwa neno bene anena point minya dwaro kanyo be kawa. Penjo minya dwaro bene mipenje chwad comment kanyo. Wabro manye in personal wapenje. Asoro. Ngek nua. Idwa na ngek machalo nade gi nyinga na Asoro the comedian. Mano donge stage name. Koso udwaro nyaka nyinge moko make yoro pesa tiyudo go cha. Ne miwa nyingi mar lo maka wuonu pogi lo to iyudo. Nyinga Asoro the comedian or Asoro Pam yang. Mane nyingi mondike e title deed. Nying Asoro Pam or Asoro the comedian. Yom maratari Asoro. Nyaka yom to meet. Yom to meet kwa. Ok yo ni yom to meet. Joma madho gik mayom to top kama mar Asoro to koro yom to meet. Ikia nang'o no mamit. Yes, Asoro. Nyaka gi sani inyalo wacho ang'o e gima timore ni. Yani life mar oganda. Ineno life mar comedians gi lives ni, inang'o minyalo wacho kabisa. Nekech kitudo gi life ni, opogore gi life comedian moro ma kamoro entiere, winjo. Sani pia pressure manze. Iyudo kanyaka Asoro the comedian en kama, Kaso social media kacha ilich tweta, nyathi ma nyako be wacho ni nyaka tabed kaka Asoro. Osekwalo pesa min gi mano uslo nyoro, onyiewo t-shirt, odwa rwakore kaka Asoro. Inang'o minyalo wacho? Peer pressure and gimoro ma it is something which is there and peer pressure nyalo cause gik moko mang'eny yani peer pressure like gombo donge but ni abati me ng'acha timo maybe ingena Asoro is a comedian donge and people have different talents so I cannot say that I want to be a comedian because Omari is a comedian unaona that is not talent now unasikia but peer pressure ani nganya wacho ni kata be josingisaga ni an peer pressure tan kata peer pressure na ngena tima gika to ng'ato ngisa na Asoro to holre gi ng'ato
nya soro kopo ng'ato kaka tabi ngene tima gika ngene by there na unge gosipe mang'eny madanga ni niliona kama yule anafanya hivi huyu anafanya hivi mimi maisaku is very limited kora peer pressure nigi moro mantiega mana sema kwa tini ng'ato nyiewo gari abedo na bedi gari to pesa to ngene ni onge go ngene mano gombo mang'eny koro it's just girene nego beni mabedo gi which thinking capacity yacho ni gini gima dwaro ni ban ko gima dwaro ni en gima bro inya mbele koso en gima bro inya unasikia koro me if I have a role model out there what I can tell you that if you want to be a comedian in this industry it is not easy at all unasikia nyakibedi kichunyi hata sisi watu naendanga some points unakuwa depressed unakuwa stressed unasikia vitu haziendi venye unataka but nyakibedi ngama ni kichunyi you must be a go-getter unasikia it's now like 2 years since I've been in the industry things have not been like this unasikia sometimes you just feel like you want to shoot tunyaka yonge kata morale yonge videographer yani uko tu chini kabisa unasikia koro what I can say that if you really want something you must go for it ibekebedi kichunyi moro mar dwaro gino mimi nasemanga as long as I go through something in life like in the industry I must say that nyakapara kama yae being that me also watu wananijaji sababu umeona kama nimevaa kama kitomboy the people who are judging me she's what unasikia but mimi sisikiangi maneno za watu I do things that makes me happy okanya timo gimoni keti mamoto ini gino ani mangeni gima atimo gima mora bwana ana okanya timo gima mori I cannot please you by the way kikikao gini personally chakuo koda anya kao gini personally kijana wote ni kwa mimi nikipost video lazima ni go through comments I must go through comments nione watu wanasema nini unasikia mtu anakuambia soro fanya hivi iwinjo ana okanya timo gimoro mamoro asoro we kick will ni iwuoyo gi audience okan personal kikikao na gini even in one of my audience because don't ninge through social media awaja jadie doge so to don't want you are also so even me people have said that I'm under peer pressure but me I'm not a fan of peer pressure though. I always do things how I want yani venye nasikia venye napenda yani unasikia so in the industry what I can say that it is not easy not even easy you see most of these celebrities they go through depression stress yani what you see in social media is totally different ikmoko pek piny koni penje soro iwacho kaja niya itimo gik mamori no wuon mamoro chunya iparo nade ntiere ka ji penja ni samoro ka dhetimne ne Jesu pune ma un koda machiegni gi asoro ki ka korwakore no en sawa inyalo wacha ng'o kit rwakruok niko very comfortable nikivaa hivi kuliko kama nimevaa dress or skirt very much comfortable yani more than comfortable I just feel comfortable yani I feel free yeah I'm very comfortable you feel that in a world ni maber yani sasa I feel very happy yani I feel very much okay okdanga wuondra aonge chende monda wuondra ba asoro se wacho gimade ma adier niya ka korwakore no mane mamore koro we pimo wiye ni no rwakre mamori ok bich konye asoro inyalo wachang'o niya anti gimoro ma iwacho ni comedians ni kidhi kama comedians nitiere ni to gidwo wuoyo gi ji ginyiso ni gin busy inya wacha busy moko to be onge jogo chandre background kama iweni gin busy gimla kiburi moko wan jok mane sisi Asoro is a big name by the way unajua mimi sijaanza comedy this year au nini ule unaona mimi nimeanza like 2 years back since in the industry unasikia but okudanga keta ni koro kangato Musa sasa najiona watu wanajiita sora sasa sitaki kusalimia watu sijui what mago fitina weche moko manona moko most fans ke momi wachopo kama wantie kama aungekuwa na fans aungefika penye huko so the people that you must value first is my fans zako unasikia tokiseke to nini ngifitina moko unajiona uko hapo to kuno toka kuja to you agree ana kanya kasi wach moro biro gania amoko jo anyuola konya uru chulna uru ot wachni moko to dhi moko maka Tanzania moko amna gi 100 bob maduoka oda moko to dano moko kwanza being a celebrity ka kolo tech molich kwanza in the industry it's not a joke like people think it's not a joke
Nasikia. Yeah, it's not easy by the way. Iparo nade? Dhano to koso. Kata an ba koso ga seche moko mang'isi kada friend amoni sis, hebu nitumie hapo 1000 nimekwama hapa mahali. Nasikia. Dhano makoso. Nasikia. Koro that is part of. Lakini gimonego beni wange wadega kaka gidhane piny ka. Kaka dak jomo kaka yes associate gi ma fans and everybody. Mane gima more important. Nasikia. Fan ni ogochoni, Fan ni ogochoni. Jomoko chopo ga nyaka kamoro ma ong'iyo sim fan, to oweyo iwinjo komaki. Kasto kacha social media be iyudo ka Facebook fan ni otagi to wacho gimoro kanyo ma attention mar ji olore kacha wachni wachi ang'o? Ano kaduok ga be okaduoga lakini gik moko bilago mago koro kichako bodhiri kodgi. Me I always prefer ni somo ni achane tu nayo because the moment you will type something there now you will cause a big traffic there. Kwanza mafans wanaweza kuweka kuwe depressed like maunge gimora mora. Yani mafans ya loke dibe depressed mengo gimora mora ini. Asoro nti gimoro kama iwacho gania ni celeb okonego wuothi. Ikawe nade? To an ma wuotho kabiro kaen. Okonego wuothi celeb idho gari kata piko. Ana bro wuotho ana idho nyaka matatu mago moja makiidho to kiny nego kinyo kiyudi iti. Kwani celeb okonego wuotho gin dhano and I not human being. So you are a human being. They are also human being like you, my friend. Mago porojo moko maonge bwana. Dongi wacho niya celeb koro celeb no okonego wuothi en onego bene iyudo nyaka ka celeb olor stage to wacho niya miya apiko kata onini order Uber odhigo wachni nitiere kama ofinyago koso ng'ato tima nohere tima kaka wan godo karo fuko ni weketie gima gimoro kiongo tionge go an ka onge go aidho nyaka gari madera town gi 50 bob because that is what I have danga dia kwana ado aidho ni because people know me, people will greet me sora koro nyaka aidho Uber mar 500 taonge godo mimi yozi watemra mane magik makelo ga depression gande wadwa dak ngima moro moingo wa Kasto iwinjo kane celeb okonego dage od mabati kata machiegni gi mafans. Kodage od mabati. Yes, nyakona mogi. Penjo duto te mana dwa penja Asoro, openjo. Wach celeb marani celeb okdwa wuotho gi tiende celeb nyaka idh magari kata nyaka idh pig. Asoro owacho te. Celeb ok nya moso ji. Ni celeb kobiro kama ji nitiere Asoro. Ni tiwinjo nyako kalo ni I'm still busy, I'll call you or take my number. Namba jabe kisemiye ria. Awa wuoyo kamoro ni ogochni. Wacho kachacha ni Facebook handle kachacha kose ng'ato wacho gimoro mager kala to koro oyudi live kama inene kaki control gima chalo kama nekech gima chal kama osetimore social media kachacha kaki control an gigo gipenja kaka giromo koda giluora mokwonga bor makinende ne bonsa mane bedo bonsa Yesu giluora magigo kede gipenja gigo kaka koko gi oko mana Asoro wacho gima timore to mane penjo ma wagombo ga winjo ni celeb ni kiyude ni we ane matina na gochni erokamano nyakwara moge jonga wan konya koda Asoro the comedian watieke kendo wanyalo wacho nango Asoro indo sani kori chopo kama okoni ni wache social nini gigi moko ji follow ini ngata tiyo gi wiye koro atemo wacho ni parnegi. Follow me on Instagram, Facebook, TikTok, and Facebook. Facebook mara mbili. Follow me at Asoro in all my social media platforms. Hadi Twitter. By then Twitter hapo nini? Hapo Twitter. Tweet titi mangoya. Bwana ngaduong bwana ana tweet nyowoyo. Ani ka chako tweet. Follow Auru. En tweet man. Tweet na donge na Asoro ya. Yogi ni yande. Valentine okayude jasaloba moro lodha yawa. Okelna kata flower. Ma kama kori yuae kamera tikelo na Asoro wacho maler ling Asoro wadhi mos. Asoro wacho ni Tim Josalodha ka Tim Josalodha. Olodha ya. Manyi kamulodhe kata mana gi plastic flower bende bate kanyo kuse wiya kaka nyathi manya. Orni location. An mabro oro ne gi location. Ne Airbnb gi bro chinja.
Adware ot. Idwari kacha e ot isegombo Asoro isegombe. Idwani mondo ng'ada matindo tindo ya. Owacho Asoro bedo thuolo. Tim jo saloda. Odwaro ng'ama lodhe. Mondo lodha. Chieng' Valentine kende achiwo for free. Yes, Asoro nigi offer. Asoro nigi offer ma personal. Tarik 14 chieng' Valentine. Donge in ng'ata kacha migombo lodho Asoro. Chop kaja kene manye. Ok owach namba. Ji manye kaming'e odhi yudi dong. Dong asewacho nyinga mag social media inbox here. Kanyo tidwa kelo mager. Pinye mos. Aya. Ero uru kamano nyakora moge Juang. Kaja cha un koda ja soup oling to ja soup the black sugar ja soup the presenter. Ero kamano. Yes, nyakora moge. Mano ne iluongo ne jasup kanyo no endo. Bende we ochako obile gimoro matin kanyo no endo. Ne mar osetayo ubende ende. Wan ka endi gi yobo yosh. To ne pod wadhi mbele kaya cha endo. Ne watangu ni ji achiel ariyo adek to gi kaka chenro dhi ka endi. Ka jaber nyaronage. Gigi te matimore manyalo mi nyiero, manyalo mi lit. Mago te yudore ka endi. Mana LTN. Luo Trending Nation. Yobo yosh, wan ka endi mokwongo adwa ni kuongi kon jogi nyingi manyingi kasto wamed kore kwa dhi mbele. Erokamano uru. Nyinga wuon mar upande. Mar upande. En Kevin Oduor. An go Oduor mana kaka iwinja kamaro luonge no. To nyinge moko en chuora chieng', an wuon Amam, an wuod Ambira, an Tula Nyongoro, maro luonga gan Oduor tar jater. Maro luonga nyinge mang'eny ung'egi. Be giolaga. Gisane ni endi iluongi ni chuora chieng' ni chiegi koso en mana part mar content. Chieng' chiega wuon. Chiega ma chie. Kika wach malich. Chieng' en chiega by the way. Okay. En dhako ma otumo sep marach. Okay. Emomiyo dak inene. Sep no nurit nune to kanune mondo umaya dhako. Koso rach ok idwa tang'e kamera. Yawa. Gimodongo wero nyaka na chieng' opugno. Ka chieng' chieng' opugno to yom. To mbele chieng' oyugno to mit. Kwani ok winj ga thumo dongo. Dekoro mo kaka nendo mano pod iluongo ni yobo yosh. Wuod Ambira wan ka endi e kuyo mar jaber nyaronage. Jaber ni ne un go nang'o? Jaber ne osiepna kabisa e media ne osiepna to in person to ne pok waromo but nwawuoyo diwe mna nwa message gi ne ng'eny ang'o ing'e nyamin Su to Su ase act go mang'eny Su Bebeto. Koro ne osiepna. She was my friend. So rest in peace Jaber Letma. But Nyasaye oket chuny Jaber kamokwe. Sani wan ka endi idhi dhi dala koso initie kumare gi Nairobi. Liel adhi kenda atieko go Nairobi na. Jaber dong nyakwadwa ika by the way Aungo be en beste na marach. Aungo koro en osiepna mang'eny. Aungo to asebet go mang'eny. Liel nyakwadhi. Okay. Awendo nyakwa chop. Gisani ni endi, dang' ikonwa ni mpango chalo nade mar maybe kaka dhi timore nyaka uchop dala kanyo no endo. Mpango en no an adhi ga piko. An ga pika moro kanyo ema adhi dhigo. Mpango mara en ga piko madwa ting'o chiega e toka piko kod jacket guluth gutoch nyaka wasi. Awasi koso awendo. I'm sorry. Unyalo ng'wono na jodala wadhi awendo adhi ga piko guluth gutoch gi raincoat kod jacket helmet ating'o dhako chien kod gambut in case koth nyalo chwe. Yobo iwacho ni kaka in ne poke iromo itimo bidi mondo irom gi jaber nyaronage live to ka koro tho to iloso kinde en ang'o momiyo un kaka content creators, celebrities, wasanii inyalo timo effort ka ng'ato tho but kapod ongima to ok inyal timo gino en ang'o matimore kaka in individual kapok wadonje jomoko? Individual ng'ato ka ngima ing'e opogre kod kotho. Kongima to ok inyal ng'eyo. Ing'en ng'ato ka ngima nyako bi iri bo wach ni hama lakini kotho to koro osetho. Kata chal nadi jiema nyaka bi karachiel bushughulika nikech en to sedhi. Lakini kongima inyalo yudo ng'ato nyalo assume ama ng'ato nyalo koso makodewe nikech maybe
ji assume no onyalo locomote, onyalo dwaro kako nini ji mane na assumption ok na wacho marach dhano nga mana dongo manu ung'ega ng'ato nyalo assume ni kenge mato dong in gi lwete ni dwar chiemo lakini kitho nyaka shughulika ni nikech koro osetimre mano kawach mane ga dhano mane mind ma dhano manyiso ni pod wan iluongo nang'o pod wan gi historic period wan kindo ng'eche machon pre-ecology mana English to abro wacho kaka dwaro nikech onge ng'ama nochulo na pesa nitie we are very preamblistic in the prehistoric colonial mana hamano kona gimotimore marach e liendni madigomb mondo ochenji kik timre liend ng'ato gimotimore marach ero koro wine bwana ne jakamera ng'igi ni mae koro gimotimore marach e liendni ma kik ng'ato kik wayud kochako nuore liel moro konge gimotimore marach bwana ne winji ne winji gimotimore marach no anyari liel I'm sorry but gimotimore marach mokwongo anie content mano kapakra mana wacho ka jing anie content creator anie ja TikTok kende ma rarachi kamera to kiromo go to jaber to jo TikTok te beri kamera to kiromo go tigono what biris izi ni what okawacho marach an kaluongo nyinga lakini anto isim kocha abwogo nyaka nyithindo benind lakini kiromo koda Jigon, hey, Mr. Anderson, and my introduce yo, I'm not Mr. Anderson, and Maro. No what? Ere swetacha, ere kondo. To wangeni gi karagin ga adjustable. Momi awacho ni mane gi motumre marach na mogi. Koro wawuoth through kod ring light jo TikTok. Wuoth ring light miwuotho kimenyo wangi hamano mai an. Mayo mari nasi iketo ring light ikoni tiketo simi ofuko mondo gik moko bed walk it as you talk it. Winjoga. Mano tiwuono marachal ni ambe abuogi kiromo kod offline. Kikwanyeo Samsung mateko ne ng'eny mabro miyo wane jok moko ma very ethnic. Yawa. Tieknwa gini kwa tieko kaw microphone koro in gi ja microphone koro tiekna e kamera kaya jeno. Koro ero urukamano by the way asante kuom biro karachiel kila ng'ato wabiro karachiel wachokre wanyiso siep wakao jaber nyaronagi kopo momo kwe kopo momo manyangafu asante uru on behalf of everybody adwoko erokamano maduong' kabisa an wuoda mbira to may nyaronagi soul rest in eternal peace mane gima nyalo wacho kende Nyasaye oket chuny nyaronagi kamokwe nyaka chieng' warom kendo ero uru kamano ero kamano nyakwara moy kaka winjo kanyo no endo mani luongo ne Yoboyosh maje mang'eny ong'eyo ne chuora chieng' wan kode kaendi wuoda mbera pod wan gine wan gimiluongo ne kel mar nyaronagi kendo pod wan kaendi gi ji mang'eny kabisa ma jomoko bende pok oyudo thuolo mar biro e mbele kamera kaendi ang'o mono kelo ni gini ende iluonga ne Omari Nash chieno jamone mbele chiene mineno mbele miyo kadwa na kau thuolo ni endi agone jo cameraman iluongo kacha nyakwara lewi jok mane kamera kanyo no endo wan kacha gi Nicky Melo mabe nie kamera kacha endo wan garosi ne kanyo no endo to gi jok mang'eny kabisa pod ni tiro siepena mono tena kaendi wan go kanda twas iluongo ni Joseph Owino bende kaendi jini kama ng'eny ahinya dagomb ni mondo gimosi daga achiel okanda inyalo mana moso jogi daga achiel be ginenie kapok owuok kaende be ng'ato chieng' moro iwachi ni bwana imbe ne ine lien no bwana kik wach ni to enda kosenene ga liete wan ka pok ibol joka yes amoso jopiny manenowa gi nying iluonga ni Joseph Owino but mong'ere no kanda twasa mana kaka uwinjo koro wabiro ka lien jaber nyaronagi kendo waseneno kaka chenro dhi okorach. Yeah. Generally, kakine program chalonade you can appreciate because you know some adjustment that should be done. Okay, personally, anya go erokamano ne first of all na industry mose chung gi familia kuom chak ke program ni nyaka kamogike aneno ko osedhi maber to kama ber nitie rach ok de kosi. Koro rach moneno mobedo
aparo ni ng'ato ato neno ibro adjust for the next time. Okay. Yeah, but beto nyaka wa appreciate ni jotiyo matek gimoro amora osedhi maber. Yeah. Mani luongo no Okanda Twas. Okanda, thank you so much. You are talented and you go far. Iwinjo kanyo no endo nyakora moge. Wamed manakete kanyo luongo ni LTN Luo Trending Nation. Ano kinya penja kaka nene wachne. By the way, ngeni ine mini wuotho ka indi nyalo kona ni no chalo nade achiel ariyo adek. Gimo odhiera. Ni nyithindo temo akeni buru cha mo chacho tien nyithindo. Nikech tie nyithindo nyiri mano bire lielni. Notar saidi. To rotenge akegi matimore. What was wrong? Nyaka selepe. Wacha wengine weluon. Nyaka selepe. Bwana. Porgi. Selepe moko kanyo. Ine no kopo ni giwuoyo to giwuoyo about LTN. Ino ge ngama chapi en LTN. Uwo bwana. Masiyo. Anan personal. In weri go en LTN. No brand. Anyal ma brand. Wachi selepe ne tiende gitar. Mano mari. Kari wacho. Aja niya, nyiri mano biro mopogore gi selepe. Tiende gine tar. To moloyo. Kar selepe kanyo to ne wadhi ng'iyo motut kabisa. Awinjo ni ji wacho ni giricho seriously. Gik mwaneno mofollow koke mwayudo. Kuoke magidung. Kuok. Selepe dung kuok. Jo ineno mo no selepe dung kuok. Para uo bwana. Selepe dung kuok. Wegina bwana. Ineno TikTokers moko. Akiana giwira go chal nyithindo go wirore go kinyi. Koro ka gik chieng' merieny wuorma. Nyarona to gionge gari. Nyamonare to gionge gari. Giwuotho kasto bege giting'o wipes. Ineno ka odhi kama to sechwado wipes e tiende. Koduogo to ler. Koro kidwa fwenyo, enwa ka wipes ogorore tiende. Otar saidi. Nyiri mobiro in fact. By the yawuoyi to temo. Yawuoyi to temo kabisa. Aparo ni agibire duka to giyudo ka gima gibiro nyiewono was not right. Ambende gima neno kacha mabe nyaka wache ma ngata ni kanyo no endo. I know most of the celebrities and this is a fact, it's not comedy or something. I've seen some of them osechako mer gi sani. Ineno sana iyudo ka samoro ng'ato ne chiegni gi jaber nyaronage to se wang' kata uting'o nyakonge moro. An on my side aneno ni ok en gimoro maber. Ng'ato be osemer already kata ka kiwinjo kowuoyo. Iwinjo? Ng'ato be gone ji oriti ni wan pod wadhi mer. Ineno? Koro samoro inyalo yudo ka ng'at moro biro kaka fan ma oeri to mabe samoro no biro mondo one kaka liel dhi nikech ong'eno mari dhi kanyo. Oyudo ko mari osemer. Apani ok en gimoro maber. Aneno siepena moko matin komer kanyo ok onyisa kido moro maber. Gima timore niya, ng'ato ntiere like odwa no charge wiye. Wacho niya, wa charge wiye to kata kamano ok obedo wach maber. Ji to pong' ndeyo kendo celeb san tiek mang'eny saide. Tiyudo ka celeb owuon osemer, kaso ng'acha owuon owuok e ot kong'eno biro neni. Kobiro neni tene oyudi ka inelo. Iwinjo? Koro mana wich kuot moko dhi makare. Kaso gima duogo kanyo neno kabisa, gibiro gi gari, but koro osemer. Tene makoro ene starring. Awa wachno kwa moro kabisa. Iyudo ka eno mer. Tene makoro bede driver. Ene moriembo. Iparo ni mano ok tho machielo. Mano nyiso ni masira nyalo nene wi masira. Iwacho ni story within the story. Yes, matin niya kata obedo ni wuothane timore gotieno, pod wan koda riski ma high. Ma watemo kwayo joma dhi travel, item matek kabisa. Ng'at mabede stare, kik obed ng'ama mer, kik obed ng'ama tiyo koda gik ma kech. Iwinjo kachacha? Atemo wacho niya, sami dhi riembo gari kachacha, kik iti koda gik ma mero ji. Yes, mondo miyo kik wayud tho machielo, kata kik wayud accident, tem matek. Utem ng'i yor usalama. To mano biro tero makare. Driver nyaka bed ng'ama iswetok kendo iwuogo kabisa maber. Yes, mano kachacha wachambua mana wach liel kako bedo 1 2 3. Yes, man pod wantiere LTN Luo Trending Nation pod wan kodie papka kendo awatiru achiel kachiel mondo wang'e niya odhi nade kaka janeno in kamoro mama intie itege irito stochwa mondo mi odhi mbele. Erito stocho matin madhi mbele. Koro wan kachacha go mari pod wadhi mbele matin wawinj ni obedo nade kama mari wuotho nikech mari ochako chon abira kawe gi mari adire kamano mari in kake chako in inene nang'o nyaka kikiko. Achiel adwa kono celebrities and any other person mane media kacha indo grudges mag media wawe kelo e ground.
iyudo ka nitiere jok moko mok mosre iyudo kidhir ng'ato to loko owinyore ong'iyo kocha chaendo ting'e ni wan e liel to liel noseriwowa. Wan gi gik moko miluongo ni unifying factors monego bed ni kwagadha to washow picha moro maber. Social media en gima nigi gimbi to be obiro to kalo. Kawuono in gimbi kiny ionge kode. Iwinjo and ok onego bed ni ati ka maybe ne nitie kaka un gi ywaruok moro matin e mbui kacha endo tuchako kele ground. Iwinjo kata kaka ji wuoyo iwinjo kacha endo kaka chien kacha endo ne nitie wach moro monowuok ne nitie kaka pesa moro nege mibadhi moro bete pesa moro kanyo no endo. Wach pesa no kelo aneno kanyo kokelo ng'ikruok matin na wan koda kacha Kalausi otemo ba wach kanyo ni manyo mari mondo mi penje ni pesa di mane wachamo to no chame kanye omiyo ba wach ni kata sani pod wadhi mamer to waduogo penje kanya ni ben ni udhi mer gi bath pesa. Ineno gik machalo kamago endo gitindo but ginyiso picha moro nikech ineno samo wacho gima chalo kamano no endo to wache gala moro onyalo wache ni maybe ohinyo the other side but picha mang'ama no biro neno mari samoro gi Kalausi iyudo ka owache kare jogi be onge ga a unity onge ga winjruok nikech I believe ni Kalausi nigi number na and any other person nigi number you can maybe call or maybe you tell and maybe sama gino wuok kaka LTN no wacho kama chaendo gik mago wuok nikech committee of fail mondo me omiwa clear picture iwinjo onge chieng' ma committee osebire public mo wacho ni awa pesa moyudo en kama budget en kama wa schedule gigi kama nikech solro to kete public domain ji solo ang'o mamono committee begolo kaka gitiyo gi pesa e public. Iparo niya wach machal kamano osebedo nyuolo be paro moro kuom supporters kata johera mag Nyar Onagi kata jahera ni owuon temo nyiso niya kosapoti to pesa ne dhi cham iro katana biro bedo matin to bro wacho niya jo Onagi sani ok dwa support ji iwinjo weche ma wuok matindo gi mane ma bro mono ji solo iwinjo bro winjo kaja ni ka iyudo chandruok ti bro solo iyudo 10,000 ang'o mi iyudo 10,000 no kochoke mang'eny ti dhi chame iwinjo mane gima koro nyuolo paro moro kuom jahera mari wacho anamo mari ma bro ore pesa direct iwinjo gik machal kamano kasto imbe koseorni pesa sama ine chandruok ok ibi ng'eyo kata mondo mi ifwenye niya pesa ni noorna gi ng'ane bang' chandruok kata one month eko kibro ng'e niya ng'ane ka ogochoni ni bwana niyudo pesa mane ko kibro ng'eyo koro paro ni gima wachore ni pesa ne ocham ok ane ka en picha mo maber. Mano is a lesson to kech pod wadhi mbele life ok orumo gi kanyo endo ka wasegolo nyaka posta ni walanda rambe osegwa rambe ketno pesa mowuok gi budget ok ni mondo mi wang'i but omedo trust e ng'amono golo pesa ne oneno ni at least pesa ni otimo gimoro achiel ariyo adek koro kanya nene ng'ikruok moro matin kanyo no endo keto kata ng'ato go dhoge to en gima truma kata gimbe ginyalo neno niya the main thing monego bed ni timo mondo mi ogol gini endi en ni oket pesa e public domain oket kaka oti kode mondo mi oget trust mondo next time kopo ni ati jasup kata Mario nendo to ji pod negi trust e piny mar Luo. Apani mane gimomiyo wakelo LTN kendo pod wabiro medo go poro makata ng'ato pingo serial. Aneno ka joma ng'eny mosa kanyo no endo kumoting'o nyaka recho Nyamigori gene. Mari wadhi koso kwal pesa ni. Winji Shanice bedbuk penya niya to kari ng'e bini dwa taje kama okwale pesa akoni kikumake matek aparo ni Mari wach pesa ni onego bed ni kanu nene ka yacha ka LTN kire watemo timo gini mondo miyo mafans bende ong'e ni adier matkende watimo gima chal kamano ing'eni mondo mi begi moro chopi mo owuog LTN ok wawuoyo ona bia iyudo ka nitie jok moko achiel ariyo adek mosebedo ka penja inbox koro wan wakelo negi aparo ni gima timore ni kineno ka wan nono wach pesa en mondo mi wakel more trust between fan and the celeb. Celeb mondo mi koyudo chandruok to fan chopo mapiyo kaka dwarore. Macha tiende ni negi bedo evoked mondo mi gikelnwa clear picture but nyaka gisani nyalo trust ani onge gima osekel mokete public domain ni pesa no wuok kama kaka watiyo kama kaka ogo budget wadhi yudo 200 utie pi gine utie tent onge gima osekel kamano wan ibiro rit tigondwa ni asante sana for the support. To gima mora niya wuon liel pod obedo mos wuok oko mochako penyo niya
pesa notiyo nang'o wonya medore. Wuon liel sani nigi lit but aneno ka ono wuok oko ka chamo wacho ni onge pesa mokwal but ok wanya trust ng'ama ne lit. Ochalo mana kaka kopo ni ati sani nindo gi nyathi matin kaso nyathino dwa tugore ni wuoye kot ni no mano chworani ma iri wacho ni ok oyienwa mondo wa listen to nyathi. Koro an ng'ama nigi lit sani ok anya winjo wachne. Ang'e maber ni ng'ama nigi lit. Kata ng'ato nyalo kawo simbe to type. To bembe oko nono gika. Koro wan manyaka wafoye to aparo ni wach motiyo go kamano otemo tiyo go kuom oyo ma fans. Otimo gimiluongo ni ocho. Oyo fan mondo mi weche miwinjo go, odwok piny. Tadiera dini mane e polo ong'ene mung'e. Gima notimo en ya. Niketonwa figa. Mondo mine kweji maber. En ok oket figa wach ni en pesa makama. Kasi igolo breakdown kaka ong'inje matindo tindo nyaka koro orumo. Simple. Social media mara ne wacho kama bang LTN kiro wach machal kama no oko. Jasup pesa mane lawo mana 1 million. Ere kako bedo 300. Nota maduoko nyikora muge jwang nota maduoko adier. Omari gini ne wakawe ne waywaye. Omiyo gimomiyo ne watemo nono wach liel ni mondo miyo ma fans bende owinje mit mar celeb. Iwinjo celeb ndio samoro koso but koyudo lit iyudo kama fans mor kendo gibiro together. Aparo ni liel one of things makelo ji kanyakla. Ondet nyaka social studies. To kiyudo ka liel no kendo jwa chak divide ji e yor pesa ok odhi bedo maber. Iyudo ka koro mano gima onego beni wang'iyo kabisa. Ka liel osekelo ji kanyakla onego beni okelo trust. Aneno ka ng'ato ni buto kaendi we wamiye thuolo ni endi kapok watieko mapiyo piyo. Jatelo imbe waneni liel kaendi moko maybe inyalo kuongo kono jopiny kaka iluongi mapiyo piyo machap chap. Gi nyinga iluonga no Mondi Pigmis, the Minister of Love and Bed Affair, the one and only. Itimango e pap mar ginene kani ni endi mara jawa kata mar sana. E pap ka ana biro kaka actor. An actor acting. To Eliel mar jaber Nyar Onagi ung'eru koso maybe osiepni moro keli koso ere kaka ichopo koni? An kaka chopo koni osiepna mano kela koni alika ni mondo koro achope. Ng'ata achiel kuomgi nonindo. Osiepna Momari Nash. Mozio page koro ineno celebrities bwana, ineno celebrities. Aneno gi thoth malich kabisa. Iwinjo nade sama ineno jok ma maybe pok iromo? Awinjo kamoro ahinya, awinjo ka chunya oil kabisa. Awinjo ka denda ndek ni malich kabisa miwuoro. Duong' obed ne LTN, ng'eni kiwuotho gi LTN pod ibiro dhi kuonde madongo. But kik wil ni kuonde madongo go ting'o nyaka jela. Mano te wacha adier. Onego beni pinje niya en no wuok ok onego beni penje in one of the presenters penje. Haya koro in owuon iwuok oko biro neno kendo ibiro neno celeb dong iyudo ka celeb mer mogore piny inya wacha ka iyudo ka celeb mer mogore piny to kaka an kipacha to ket machiegni anyalo mana konye. To be nene celepe moko momer ok iwuo Celepe momer ta aneno ka ma gimer mang'eny kabisa. Celepe bwana umer bwana. Utobara. Ineno sani pod giyware kodwa ne wach pesa. Ok dang' wayie ni luongo nyingege waweya pod itin but ang' ni konwa gi tok tent. Jomineno duong' ta duong' nikech tich matiyo ni badwa ni sirikal omiya tijni nikech bedo Minister of Love and Bed Affair ok en tich mayot. My Minister of Love and Bed Affair. And Bed Affair. Atari kapaga ng'wen. Ene monono weche era. Koni kaka iluongi e mbui kae chendo mondo ng'ama nyalo manyi kanyo. Gi nyinga iluonga no Mondi Pigmis, the Minister of Love and Bed Affair, the one and only in the whole world. Koro in short iluonga no Mondi Pigmis. Kamane kaka idhi yuda e TikTok kanyo. Iyuda WhatsApp, Facebook, mage nying miyudago kanyo. Erokamano nyakwaro mago kaka iwinjo kanyo no endo wakelo nigo achiel kachiel kaende kowuok sae kaka ineno no ang'eni mang'eny pod wadhi yudo kanyo no endo.
Yes, nyakwara kaka neno kanyo no endo pod wadhi mbele kanyo gi updates achiel ariyo adek kendo koni ni ji ng'eny ka seriously kaka nyalo neno ka endi batha ka endi ka ja kamera nyalo tang'o ni wan kacha endo gi manager mar Aungo iluongo ne manager himself kaka nene kanyo no endo mano manager mar Aungo adwa ni okonwa matin gi bathe kanyo no endo aneno ka pod gigo mbaka gi engineer mani luongo ne engineer himself bende kanyo no endo adwa na konga chak gi manager matin bende omiwa updates mokongo jotela mosu. I'm very sorry for interruption. Akena chung ka mondo kamera cha omako maber kaya cha endo. We achag manager tafadhali angeni en kinde ma un gelet kaka banda adwa ni kungi mose jopiny kacha endo ingeni jibe kia manager mara Aungo. Amoso uno kwe uruduto. Elonga Moses Onyango, ane manager mara Aungo. Kama Moses gisani ni endi kaka in manager kikona ne ere kaka chal mar mpango mar band ma un go endo kaka band mar Aungo wuda wendo. Band was strong. Kendo band uto dhi dala. Gido ka so chiko tieno kwa dhi dala wate. Tieno ka no se pang dhi mbele, onge gimo se kethre kata chia. Kamano. Ikoni mpango kila kitu iko sawa, onge kumoro man gi ng'ikruok matin? Onge. Kila kitu ni sawa. Nitiere kaka jomoko ni pinjo ka eche mbui ne okotang' ne gi ayanga maybe kako ket budget achiel ariyo adek kanyo no endo but arambe to no ket public. Budget wabo tango no atanga yanga after everything wabo kelo no kila kitu ayanga onge gimo pand kata chia. Mana kaka neno kanyo no endo okinya konwa ni maybe ere kumoro man gi pek matin kata gimoro motimore ma maybe ineno ni next time onego beni watime adjustment. As for now tuana kare una kare onge makosa maneno. Kineno kata makosa ni LTN no wacho ni pesa moro lal. Mago ng'eny dhano nyaka uwa dhano ng'ama wuotho gi tielo ariyo kos gima wacho. Ma kaka band gi committee uonge gi mpango moro mar correct that part maybe mondo kik owuog marach kaka enoko kanyo no. Pesa manolalo onge. Pesa manolalo onge. Kila kitu ibo ketno aranga ubone ne imbui ka mora mora but mano pesa molal to onge. Kech pesa duto ni ore tel ne di account mar Aungo sim ne di mar Aungo. Ta unge mo operate account gote. Koro pesa manolal onge. Kolal ta unge monego ben complain mokwongo. Kech en gigo duto donje simbe account mare. Kamano. Iwache malongo ni pesa manolal onge. Ka dibed ni watieko 1 month kama. Teko kamuoch. Udhi control wachno nang'. Onge pesa manolal. Sawa. Kata wuon lo kochor lope. To duogo penjo ki no chor. Onge lo mano chor. Lakini nitie kama ohinyore godo. Bro wuok. Gima timore aparon good transparency kila kitu nedhi bank account mar Aungo great madhi rango bank statement mare ama the Safaricom rango statement mare mar transaction to dhi ane na diera makanyo onge pesa molal. Makolal to nomer. Onge manolal. Yakoro kaka winjo kanyo no endo wan ka endi gi engineer kungi mose jogi waneno ka in ma in ka sani koro beti iteno tie manager okikonwa ni chalo nade nyaka ne donji ka endi nyaka koro gi sani. An iluonga ni engineer Juma the boy to nyaka donji ka wasebedo kwa wingni koni gi koni pok waneno rach moro waneno ka welo nitie madonjo mawuok mano en waduoko manero kamano wabiro kaka wan jo team TikTok wabiro duoko gona Aungo mos wabiro mie last respect nimar kochopo kiny ng'ato ka ng'ato nitie jok ma kiny dhi tich kaka wan kiny wadhi tich koro emomiyo awakawo time kawuono mondo mi wabi wa support ka wamie last respect kakoro otero minode dala to odhi gi kwe minode odhi oywe gi kwe. Aneno ka in gi gari kama ng'ich ahinya idhi gi private ni kosi dhi idho gi jomoko to ka in gi private nitie thuolo moro ng'ato nyalo dhi kanyo no endo kodi koso ere kaka dhi timo koso in isenene koni ok idhi yudo thuolo mar dala. An kalure kode an kaka seneno ariyo kaka wuono Aungo kaka osiepwa emomiyo ariyo kaka wuono kiny an kod shughuli
wan jo mondiki michulo wan jo madonjo tich mande ineno emiyo wariyo kae kochakre okinya wan kae gokinyi wasewingni kae nyaka wang gotieno saa 8 koro kalure kod shughuli madhi adahero dhi lakini kalure kod an awuon ok anyal olo mafuta e mashindni kenda ni adhi go kuchocho but kopo nitie ng'ato manyalo ole nini anyalo miye anyalo miye mashin mondo odhi go nikech anto an dhana an uka iwinjo mari engineer oling to dwaro owacho cha niya ng'ama dwa olo fuel B namba na A wadhi en owacho ni ok onyal dhi kaluwore nodich onyalo miyo ng'ama trust machine ol fuende odhi ochop e liel to duogi but en owacho ni ong'ama nie tich odonjo mande machine be kimiyo ji to be ni imigi masharti nitie ng'ama osemadha kuong machine ni idwa riemb kalapapla koro ka nitie joma nyalo dhi to an anyalo migi gi condition ka giketo 25,000 cash kama nikech ang'e ni machine ni kwa ka nyaka kor gaongo kucha cha dhi giduogo onyalo modho gimoro 24 kama koro kopo ni gin gi pesa no tamigi gi driver ama an awuon anyalo amua takwa rusa tatero an emomiyo awacho da gombo nadhi lakini kalure kod an awuon ok anya manage ineno but all in all jomodhi ni sawa wan wariyo kae wadwa nindo kae jomodhi be polo ji ok dhi duto te ji dhi one by one engineer winja malong'o awinji kendo un joma nochopo ka kendo iwacho maber ni na in ka ariyo kinyi kik idwok penjo mikia wach pesa werigo wach ni jo TikTok no mer werigo wach pesa no banya wuoye matin uo mane kama dwaro wach pesa ni kata an awuon osebedo ka oila ineno ka winje ka winje ing'eni sani wayie ni ochumi rach lakini ok inyal dhi e liel tineno na ungo en ng'ama romo kama koro ichae no ng'ama romo kama tigolo ne pesa kuonde migole alafu nukawo pesa ubaro go itie bungu mano watinga chame o pesa ocham kuom wach madie pesa ni ocham ineno kalure gi sabu mosegore bwana sani internet olo kila kitu kalure kod kaka ni waneno kaka mchango nedhi hesabu ma kata wan mane wago agara fli juju bwana kawinjo ni pesa mogol en 100,000 bwana mano gimok nyayo to wuod Nyandare kende nogol 100 gabich then idwa nyiswa ni koro gate kombe ang'o musuma kando lomok makata kama ikete kando longe mwach ni ane kuru moko koro oromo kando lo wang'o nyaka nanga wang'o nyaka wacho niya nitie kamoro kanyo mimulo niya ni ng'ato nene notin matin nitie kama nobiye mogol nitie ineno kae jok moko kawe niya ni koro en gi shida kendo okawe notin ineno ko inyalo nwang' ka tie jok moko ma threatene en wuon en gi lit to an gadier ong'e gima dhi mbele to nikech en gi lit ineno emomiyo omuonyo oumo wang' ji to bang' dweche kae gini dhi muoch mane madwaro odhi muoch to komuoch an kod engineer odhi muoch lakini jogo timo marach sana maliel to ok inyal biro timanyo rent e liel ineno kech rent okele liel dhano dhi ochokre kucha cha bwana dhano mang'eni wan ground ma wan kore ground we jomoko miwacho ni ke jogi wuoyo gi kumbe ma koro wan ground wan joma ni piny ineno kata jomong'ewa ong'ewa gi ji achiel ariyo adek lakini kako wan mosechopo kama koro wang'e nyaka wachni wang'e wachni ni pesa ocham ko bang' chamo pesa ni waduogo mwang'iyo nyaka nikech gigo nobedo recorded wang'iyo ang'iya pesa manogol kachacha bwana okwanya pesa cha wan gadier ne nyalo romo kochoke ne nyalo romo 1 point
something. 1 point something. Lakini nonego gikwale maber ya. Ing'e nitie gimoro gikwalo, inyalo kwalo miumo, lakini mato gikwalo marach. Magi kwalo marach bwana. To wasiem gikwalo mok nyaum. Ok nyaum mak umre, To wabro ng'egi, Wabro ng'egi. To kong'egi, to kubro muoch, Sani koro gisechulo, ang'eny jochul rent osechulo rent, moko safirigo, moko ang'enu koro dwa dhi timogo orita mondo dhano safiri, gidwa dhi timogo timanjao kuchocho, Mane mang'egi ne gima gidwaro, gidwaro dhi kuchacha, gidwan ka gidhi kuchacha, to gidhi ka ging'ere, gidwan mondo ong'egi, to mondo mi ong'eyi tionge pesa, nyaki many ka migole pesa, momiyo ka gibwaso pesa ni, gidwa dhi nyisore kuchocho, ni koro gin go, to gin gi pesa liel, to wuon liel to gidwa weyo ka, wuon liel gidwa weyo ka guonyore gi pad. No, gidwa weyo wuon liel ka guonyore gi pad. Aneno kacha, aneno engineer. Bana ni owe gi nyathi ma jawi mondo ne bene ikawo pesa cha tiolo ne oli okapu dichiel, mondo mi koa kuchacha to nwango bwana pidho nyathi, an asepidho nyithindo 2, ma an ang'eyo uchungu mar nyathi, ineno, koro pidho nyathi ok yot, idwaro 300,000, garama giduto te, ang'o pesa dhi konyo bwana ng'ang'o, garama giduto akanyaka kuchacha, bwana dong dhi duogo kae, dhano chako guonyore, dhano chako nyiero, joma nyierogo ema noyuko bath omendano, Ko an wachno na winjo modonjo na malit sana, to ok ber. Mane tabia magisebedo ka gipango, ka gitimo. Ma ing'en nyocha gitimo nikech nyocha ging'en dhano nindo, aungo ok en ng'ama mos, ng'ama ok wuo mang'eny. Ko nyocha gitimo kaka ging'en niya, naungo en ng'ama ok bi wuoyo. To kaka ineno gitimo dono kok owuo kata en kipenjo bro nyisi ni kila kitu ni sawa. Lakini nitie moko mokia to nitie mong'eyo, lakini to bro umo nikech en gi lit. Gitimo gimarach sana. Erokamano engineer. Neno kigolo ich wang'ni duto te. Erokamano mathoth. Wabro medo manyi kuom weche mabiro manyien. Kaka an jasup Oleng to jasup the presenter. Wabro kelo ni gini kako muoch. Luwa kaya cha LTN to kaka pile. Imbe ich wang'ni ni. Dhi mulo ndhodho. Mane kaka Nyakoro baba pod winjo maber kabisa mbande kaka ene ground to ji ng'eny kaendi wan nyaka gi Ben Soda. Adwa ni kora kaw thuolo ni endi be achaka we Ben Soda kod jasup be gichak gidhi mbele kanyo no endo. Ben Soda. Yes. Erokamano. Ma koro Ben Soda, ok en Ben Soda nang'o? En Ben Soda mar TikTok, ma jalendo mar TikTok. Ben Soda, into koro fulri nikech kae, to koro kadang kuni niya, inia kanyi nini. Ing'at mama serious. Wach nyingi. Nyikwa Ramogi Ajwang, mae Ben Soda mwenyewe jalendo. Jalenda achiel, an actor, an comedian, content creator. Diambo makawuono wan manaka ema koro wamedo budho matin seche ma wane lit to be wabudho wago mbaka gigo mwasebedo kwanene ngima gi kaka wanene. Yes, aneno kacha okwan kendwa ka iyuorowa matin ni weche ng'eny, mifuambo chakre okinyi nyaka gisani. En ang'o minyakono janeno kamoro mama entiere? Yes, Nyikwa Ramogi Ajwang, weche mayudo lak seche gi en ni karka dhano pong' kamire, kendo kata kung'iyo konde gi uneno ka jo TikTok duto te gichopo kanyakla mondo mi ging'iyan to achiel kuomwa chalo nadi kaka jaber nyaro nagi kinyalo chopo mondo mi odhi okete kama onindo e ode mosiko. Kuma koni be kang'iyo nitiere jogo mobiro kan gi lit malich mokalo. Kung'e ni jomoko be man gi lit to nitiere kumoro ma bende lit nyalo kosore, nitiere jogo ma bende obiro mondo mi ging'isre mana kaka girwakore ka gibecho malich miwuoro. Kang'iyo bathe kocha bano ka wuon liel to nigi lit malich miwuoro, kendo wamedo mana lamo ni obongo nyaka laga mondo mi omede chuny seche gi masani owinje matek malich mokalo, kendo wadwa chung' kode achiel kachiel kaka jogo mane TikTok duto te gi kuonde mopogore mag migawo mopogore e Royal Media ka. Erokamano jalendo wadwa, aneno kayacha kisemoke, janeno kamoro mama intie wan koda Ben Soda, osewacho kaka nochako nene nyaka koro sani. Ben Soda, inya wacho ang'o nikech celebs owuok oko, waneno ka moko lere koko donjo, nini jomoko be iweno le, tiende gi otimo buru. Inyalo wacho ni jogi omondo nikech mae gima giketo odiochieng' ma kawuono niya, mae gima wadwa timo, koso nitiere gimoro madhi mbele kopogore koda liel.
No, lite mokelo ji duto kae. Mok wanyal wuondre ji duto te kae obiro nekech lit. Kendo gima timore kuom sani ni nyako ni ne ndalo ne podi. Jaber nyaro nang'ino onego ben dak. Nikech dhako ka dhako gomon mondo mi orit nyathine kende. To wang'e tek malich miwuoro kuma osekawe kendo we nyathine matin. Mane momiyo kelo wa kanyakla. Kendo watemo kwayo nyikwara mogia jwang' ni kamoro amora mobodhie madhano chopa wendo. Watem rubidre ka joluo kendo liele ma mondo terwa kuro. Kik mondo wadhi kuno mondo mi wadhi wang'isre. Kendo kik mondo wadhi watangre kuno ni koro wan koro nyiere moterowa wadhi uru kuno ni lite moterowa kendo wami wabed gi wuoyino mowito jawode mondo mi feel like ni wan lite mokelo wa kik wadhi kuno mondo wang'isre kik wadhi kuno gi timbe moko machoche kaka wan oganda luo ng'ewowa gi timbe moko mok moro oganda. Erokamano ka jacha watimo koda wan koda Bensuda kendo koro watieke mana kamano. Wagonu erokamano kuom bedo kodwa Bensuda. Aparo ni nitiere joma gombo luwi, inyalo wacho ang'o ka watieke? Yes, nyikwara mogia jwang' an kaponi donjo TikTok mara iluonga ni Bensuda official, kidonjo YouTube channel mara idenda ni Bensuda at 30. Kendo pod amedo timo mang'eny mabiro medo timo ma Nyasaye biro medo kelona kendo industry ni agombo ni mondo mi Nyasaye omed ting'a mondo mi adhi malo. Erokamano. Aneno ka kendo ka wan koda janeno marwa achiel kachiel kendo osebiro ka wadwa winjo. Ma jalendo. Manius koro reporter. Aya koro mbake uru nikech LTN oriwo wate. Yes, nyikwara mogia jwang' arwako wadwa mo wan godo e chenro mar odhiambo koma wantiere liel mar Jaber Nyaro Onagi. Agombo ni mondo mi riwri koda mondo mi warwaka Ajwang' Julia mondo mi ung'isu ni to chenro chal nade. To en be nyaka nodonj kae. Onyalo golo pache nta ang'o gang'o moseneno mok more kata mamore. Ajwang' Julia machiegni. Erokamano nyaka nyindi nyikwara mogia jwang' ma indi en LTN Luo Trending Nation ka nyikwara mogia bende achiel kachiel kowuok saika ka indi kama bende oganda makwar machalo mirio molo ka indi mar bende chiwo luor mogik mano indi mar Nyaro Onagi mano ng'ielo rengo tarik 25 dwe no indi mokalo kama bende ringre ibiro ter pacho e Siruti Migori Awendo sub county ma bende otelo ne iko ne biro temo tarik 13 chung tich adek mar wigni endi. Ibiro medo paro ni ringre ni kaendi saika kama bende oganda mathoth ahinya osemolo ka mar bende chiwo luor mogik kaka bende oseyang ni kaendi koda ka Bensuda jafwambo wadwa ka nyikwara mogia jwang'. Imedo mana kwayo ni mondo waketi mana weche go mag kwe kende e kinde bende wan kaendi gi weche go mag liel nikech ok wang'eyo sama onyalo duong'o e kwe kende mwalando gi e kinde ni kokalo kuom LTN. Bende oganda ka bende biro tero ringre dala biro wuok kaendi chakre sa madirama par mar okinyi ka bende gibiro chako ng'wech mar dhi kaluo mar tero ringre mosebieyo lorin achieng' bende ne tiyo machiegni nyaka Ajwang' Junior motelo ne bende tho mare. Nyikwara mogia jwang' mage monyalo paro kendo bende wuon liel aongo woda wendo pod ni koda kaendi kendo bende pod odhi mbele gi chiwo luor mogik ne jaode mosedhi e yweyo kokalo kuom bende ng'iso kata bende ng'iso oganda gi chia gi lony ma bende ne gidak godo. Ibiro medo paro ni osebedo kondiko kanyela nogo mare mar Facebook koting'o koda kamano endi mar Twitter mago eki mag bende iwacho kata ni TikTok osebedo ka ng'iso chia mokalo e weche go eki mage mag bende dak makare mane gidak kod lorin. Bende anyuola wede kod osiepe ma omolo kaendi ne bende wuok Chiromo magimolo saika kaendi ma chakre gimoro kanyo endi sa 9 mar odiochieng' mano endi sego eki ma bende ringre ma odhi e lorin nomolo saika kaendi bende ondamo moko manok ahinya kowuok e wang' apaya no endi ma Kangundo moriwo bende kanyo endi Caltex koda ka Kayole Junction. Ondamo moro manok kowuok Kayole Junction nyaka ichop kanyo endi oganda go eki manok. I'm interrupting this thing. I want to interrupt this thing by saying this way. Adana wuogi ji iwinjo makalausi aketho gini kendo ni gino bed recorded. I want us to do a comparison e liend Kolo Kwala gi liend Jaber Nyaro Onagi. Ka Kolo Kwala manen promoter kondo lighting mano bedo hosted gi Prince Inda Benelix emona gole $500,000 ma Jaber Nyaro Onagi kando lighting mar Kolo Kwala ni nyiewo candle gi 500 egesa kar Jaber Nyaro Onagi ni nyiewo candle gi 300 kar Kolo Kwala we contributed $500,000 total contribution. Egesa owuok 502,000 lakini LTN kotelne gi Omarinas ndiko 300,000 ni wakwalo. Adwa ni wang'eni wakwalo pesa di mondo amba ng'eni wang' nachulo rent gi pes liel mane wakwalo. Omari did this to manyo views. Wadwa weni LTN CEO ma en Omari kotho we koro views okunyre kaburi, views
o contribute liene bro inga ber tinga rach at the same time akwere nwagolo 502,000 and ondika 300. By the way abiro kaka it's okay, it's all right, manene piny oamono manyo views omarinas man kiyudo tibing'iswa nwayudo 502,000 LTN ndiko 300,000 meaning odi tak 200,000 mondo blame committee to ngamine notimo mano bene konyo pengle kweno kucho mang'iso ni koro ne gikwano eras bana bloody fuck ne Kalausi 300,000 ne mar stage no wuok 300,000 stage. Owacho ni stage no golo 300,000. Omari owacho ni ya ka inda no golo 105,000 mang'iso ni gate no golo 195,000 mane gima nondiko e LTN Facebook page. Okafuo ang'e na gige form 4 to form 4 chani emalu achulo kodo rent na. Ne Kalausi dwane ya we wuoye gik mopimni noningo be ni dhi e comment idhi linga onge tension kaini koponi ati ne in gi data inyalo ng'iyo post no ndik maber niya ka inda nogolo 105 makwano jok moko mogolo cha idwoko na ni ati 300 emono wuok e stage mano is the fact. Post mar ariyo ne gibedo posted ade ng'ani temo rekebisha gima nokondiko ana wuoye gima nobedo posted e page mar LTN to ka koro yiero ni beri nyingi gima ne timo which is okay. Let the words, the views and the comments okuny liendi kitho bwana anatieko. Ne Kalausi wuoyo ewi kong'o mer okele kamera Kalausi omer ondik maber kanyo in fact noko kete LTN Omari Nashi mono kete iwinjo ken ground emomiyo nabiro mondo koro ayud gi e ground kaendi koro jothurwa onowachi ni e stage ne en miadi adek iwinjo kaso gik modongo te kande gichoko to apani ne romo 200 gi gimoro mane kelo gima chalo kamano no endo chaka ng'ade kendo kowacho maber ni iwacho ni collection manogolo 100,000 stage nogolo 100,000 stage donge to mon wamedo kendo kierere mani ma in godo Elian Jaber nyaro nagene dak ni bede go ming'iswa ni ya kakolo kwala to stage nogolo adi to gate nogolo adi gi accountability gi te mane gima nyalo penjo as TR Kalausi to Jaber nyaro nagene in fact we tried our level best nikech nitie jomoko ma pod ne kia Jaber but iyudo ka pesa mano chok ne Jaber kikompare gi Kolo is more or less the same bwana imiya kong'o iuso kong'o within ka in dhi wer nyako mokidwa kamiwerega nyakoro mo kaka winjo kanyo no endo ma pod iluongo ni LTN Luo Trending Nation one live ground kaka ineno no endo kendo koro piny lil kanyo no endo wagoni ero kamani ng'amono ni kanyo no endo wabiro manyo Kalausi chieng' moko mer owachi gik mantie owe ich wang' mar kong'o obro wacho adier kocho ing'eni noseyudo sa boro kacha mowacho nodhi metho apani koro biro ochako duogo koro wazim ochako kikwazim light kikuzim gini pod aduogo ka wacho niya gima ng'eyo kata opija ema nowacho niya tielo michiedho biro gweyi wang' michiedho biro gawi it's okay ang'eyo maber ni jopiny ka asante apuna to en ng'ama teke makata timne ng'ato. I can also remember very well nitie ng'at moro yo gweng'wa mana nyiewo ne nyaka min gi sanduku kane min gi otho okalande awacho lakini oluonga ja Illuminati iwinjo koro momari otimo ni ok chal as a surprise to me en gima wang'iyo godo we first of all a celebrity iwinjo a celebrity mano number 1 iwinjo alafu gi ng'ama nigi chuny mar ko nitie jok makitiyo konyo to paint you bad name mondo gin they be seen as good people which is okay. Omari endo ong'eyo ni how many times no okay koro jasupango imadho ga supa ika ma Omari Nas jodalawa ong'eyo kuonde mang'eny mosekale laini ta uma kierere moko mar biro ga online mar wacho ni ng'ano timo kama maonge go lakini mae to chuna bang' tiyo gi gik moko mwatiyo godo gi makoro miyo dendwa koro chikre kamalo ka dhi e 10th floor gi wacho ni kawuono wa confront Omari e LTN Nation ka nikech kate manondike kate makoro akel rage thuon. Omari Nas, you are my brother
To ando kikosona, I will confront you kata live or personal. Nangisi ni ba katika iketho. Ngaja rekoda. Ito rekoda ngeni dwaro views. Idhi yudo gi. Wembora kone kapokedhi kalausi anonge gimoro ni ati ni kiani ngamese konyo kiana ng'an ni ringo nikech koro chieng' monu yanyuru gi mali safi ta post kan wadwa nyiewo kamera makoro watiyo go ni noningi host amiweyo koro okane chieng' mikonyo ahinya makoro dangi bi kae ndikilando ni ati ng'amo konyi gine. Very well. Uwinjo gimowacho na ringo kan wayare gi mali safi. Nwayare gi mali safi. Jothurwa owacho gimowuok e dhoge and I want to say exactly what led to that point. Donge awachi donge Omari Nas no yude live mara uka to ngisa maber niya parne jogi gima dhi timre kawuono sa adi sa adek otie in the moment mana paro negi tema mali safi ataka iwinjo koro wayare gi mali safi to protect tu Omari to ng'ama fight ne kara record to tere ang'owa YouTube mano ng'ami yanya ne I'm being abused ne ng'ama yani a fight ne ng'ato to ng'ama fight ne ni record gini to dhi manyo godo views e YouTube ni yudo koso no kiyudo to no ni yudo koso no kiyudo to miwuoyeni no ni yudo views e YouTube koso no kiyudo na yudo good ochulo ni rent donge donge monyiewo kamera ochulo ni rent monyiewo kamera iwuoyo jodala wada ningo gimoro achiel an chunya thin iwinjo kamera to nonyiewo okadagi ndio nobedo set kamoro manonyiewo kamera gimano komora iwinjo niya the person I'm fighting for is celebrating yani gorine ng'ato lakini en kama obete oshangilia kendo hero iwinjo nacha ni okay ba karamangi chalo raura timnia inyalo timo gini kamoro kati this succeed is okay you just succeed but not in ma get koro imia achalo raura by the way Omari Nas emano miyo abedo enemy to ngawa mali safi all along mali safi nakia mali safi ne kiaya Omari Nas emano miyo wakelo obedo enemy gingawa since that day Kalausi and mali safi can only drink water from the same jug kawarado physical but not online. Kaki winyo na nyakora mogi an nang'ena defend ambe nang'ena defend Kalausi nikech mali safi no gine bar koro noringo ka uparo no kadhi nyiewo kamera ma wan go ni mobiro wuoye matek komer no endo kendo nyakora mogi piny to koro lil wachakoro muru kendo next time ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation pod wabiro kelo makata iwang'e ground ne committee mano ja committee koro yapani nyalo winjo uchungu mano ja committee Guarda kamera